kapod ngima kik warit ng'ato tho eka watim nande. Kaparo kuma wae ka wan ojende Nyasaye mong'e kuma nogolo wae. Masani tinde wan dhano iluongowa ni ji. Otis wuod Nyambala, gima nitimona ka mama nyomoro tho onde mochari Nyabondo, Nyasaye machieng' nogwedhie ni yawo wang'a ka mama otho. Un gi nera Steve Biko wuod Odhiambo, Nyasaye nogwedhwe. Aloch Nyaralego kakwamo kadhi Tanganyika otamore. In eming'e kaka nachopo Tanzania, kaka nanong'o passport in eming'e. Nyasaye nogwedhie. Lumumba wuod Joimbo, kaparo wuoth mopuondowa katero Wangodhe ka min Steve otho. En wuoth manok opandi to tielo mayot gi chuny mayot. Wawuok mana ni fwa nyaka Ngodhe. Nyasaye mong'eyo. Nyasachwa ni kumogolo wae. Amiyo samoro bet piny tatemo ne mana banjo. Awacho ni Uganda banjo lor. Nikech otimo hono mana kaka notimo ne Musa. Wachwal ne wuoth banjo matin. Gik ma jabu osetimo e ngimawa gin mana hono. Momiyo tinde inyalo luongwa ni wuon ng'ane, min ng'ane, brother ng'ane, sister ng'ane. Kumogolo wae Nyasaye mong'eyo. Waduoko ne Ruoth erokamano. To dalawa an mano e Christmas ma danamiu en natimo nendu gi ber gi mor musetimona. Ero uru kamano.